Erokamano Sharon, kaunti ma Migori wachiyo makare. Kabedo kinyi makawuono wantie bura mabende okelo ganda e sectors mopogore opogore ma oting'o jofwambo, oting'o jogo mantie arita sekta ma arita kwe kod mamoko mabende twak maduong' en yore ma otende kod kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Wang'eyo ni kaunti ma Migori nyaka sani lipot wacho ni wantie atamalo 51 kabende ma osemiyo keto okenge mopogore opogore. Kabende duolno mochiwo wechego mag kedo kod lwenjego mag kit chwech ochano romo mar ng'eyo ni to okenge ma ginyalo keti to inyalo nywand ji nade mar neno ni koro wakedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori mangima. Kabedo kinyi ma kawuono an kod achiel kuom opisas ma ochiwo wechego mag kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Omo. Mabende ratwago matin ni to wachomo kanye ka otende kod kedo kod lwenjego mag kit chwech mabende nyaka sani koro pod nitie malo e kaunti ma Migori. Adwaro mondo koro imiya thuolo mondo atwak kode matin jatelo chori machiegni gi ka. King'iyo kacha wan gi romo mokelo migepe mopogore opogore. Ang'o momiyo romo ma kamae winjo iwacho iluongo jofwambo, iluongo obila ni ka sa biro pa ng'wedo gi joriemb boda. Ang'o momiyo jogi koro ukelo kamoro achiel kata ang'o momiyo uluongo migepegi e kedo kod lwenjego mag kit chwech? Mokwongo ago erokamano ahinya ne Ramogi TV kod Ramogi FM, wasebedo kwatiyo kodgi machiegni kendo maber kuom weche mag goruok gi lwenje mag ute. Wang'eyo ni Migori ka pod wan atamalo 50 kadhi mbele kanyo. To mokwongo nyinga Reverend Omo atiye Department mar Gender. Wan ka indi kawuono mondo wakel puonjruok kata gimiluongo dho wasungu ni sensitization ne police, ne jo boda, ne jo fwambo, kendo ne jo matatu, mondo wamed gore kod lwenje mag uti. Gimomiyo watimo ma en ni waseyudo ka chandruok kata lwenje e kind keny kata e kind dak kata e kind udi osemedo kadhi malo, kendo ripode osewuok Migori kama ok beyo. Ang'eyo ni samoro kineno radio kata TV iseneno ni nitie kata mama moro manong'ad lwete chien ka gi jagono manodago buturiri ka, kendo ke ancha kocha be koro weche gi dhi nyime ka, kendo nyithindo bende pod iketho ratichgi. Emomiyo wadwa ni jogo miluongo ni duty bearers kata jogo manitie gima ginyalo timo mondo kony wachni, kata jogo machiegni gi kuonde ma gigo nyalo timore, mondo wapuonjgi mondo gimed konyowa kaka sirikal goruok gi timbe maricho madhi nyime Migori kanyo. Oinga ni kanyo waseneno kuwa bedo gi romo mathoth kinde ka kinde to samoro lwenje mag kit chwech pod medore. Sida ni kanyo en ni jopiny pok okawo jukumu koso migepe maluongo gima pok okawo thuolo makare mar kedo kod midhiero ni? Kaka piny lokore kendo kaka piny medo dhiyo, ohingni gi bende medo timore. Waneno ni samoro wan gi challenge kuom nonro, kaka itimo nonro emomiyo wakelo polis ka. Samoro wan gi challenge kuom ji ma ok ong'eyo kaka sheria onego dhi, emomiyo bende wakelo jo media ka mondo omed puonjo jowa mondo ong'e kaka chike bende dhi. To bende chandruok ma wanyalo bedo go moko bende ulungo ni cross border. Nitie timbe moko, maundu moko makadho border kadugo koni, kaito bende wamed puonjo jowa mondo med ng'eyo ni koketh ratichgi tinyalo tim nang'o. Samoro gigi medo timore nikech kata kaka ji odak e ngimagi. Wanyalo wuoyo kata gi mine, nikech kaka wasefwenyo ni mine mobedo gi jomoterogi oseyudo ka jomoterogi go osehinyogi sana. Koro wamedo puonjo ji mondo gimed ng'eyo gimonego tim. To chandruoge gi medore nikech ng'eyo matin mar ji, namba achiel, kendo samoro bende gimedore nikech ka nweng'o mar ng'ato ni piny, to mano bende nyalo miyo odonji e lwet ng'ano manyalo hinye. Moko bende wayudo ka medore kaluwore gi weche ma koro ji nyalo nene mtandao. Mago bende nyalo bedo gi negative influence kuom jogo manyalo neno gik matimore kuonde moko, kaito gimene gidhi mondo gitem pimo mano. Koro nitie weche mang'eny momiyo chandruoge osemedore ka, to ok Migori kende, kuonde moko bende gimedore. Emomiyo lweny ni en lweny manyaka wago kendo chunywa kik ol. Kwatieko, cases gi thoth gi wacho ni ikieko gi e kor gwenge, kangaroo court. To mogik kitudo gi mano bende wacho ni obila osebed kiseyo ahinya ni cases dhi kacha to samoro gender desk onge kuonde gi mang'eny. Makito koro ero okang' mukawo kaka migawo mar kedo kod midhiero bende jopiny osebedo ka ywagare yogi.
Nitie jogo mwasebedo kwawuoyo go, chien kacha wasewuoyo gi chife, chien kacha wasewuoyo gi jogo matiyo kod chife kaka jodong gweng', emomiyo koro escalate, wasebiro mondo owuo gi polise bende, kendo kwawuoyo kodgi kama gin bende mondo ging'e ni kangaroo courts kata temo loso wechegi e kind anyuola ok en gima chik oyiego. Temo loso wechegi e kor gwenge kocha kata kangaroo courts osebedo marach ahinya kendo osekelo hinyruok ne nyithindo kata mine, sana sana nyithindo kata joma nyiri kata mine mosekethora tichgi, kendo wadwa mondo polis kod jo media kaka wakelogi kanyakla mondo konywa elo wechegi mondo ong'ere. Emomiyo wakelo polis kaendi, nyicha wasewuoyo gi chife kendo pod wabiro wuoyo gi jogwenge. Maendi lweny mok wabiweyo, wabiro dhi nyime kwa escalate, watere nyaka sikunde mondo ji ong'e ni ratich ng'ato kokethi to konego bed ni wachno itieke kor gweng' kacha. Erokamano ahinya, atieko kodi. Kinyalo winjo mano direct chwechego mag lwenje mag kit chwech. Kaunti Migori bende joko lero ni lwenje mag kit chwech pon tie malo. Kan wang'eyo lipot manogol kod Doma Migori kinde mokalo. Ne yango ne king'iyo atamalo 70 mag cases mag nyithindo ma e Doma malo gin mago mag cases mag bembo, ma bende koro ng'iso ni cases gi dhi malo. Kawinjo ka bende temo tuomo ni weche mag terruok osebedo ka bende nyaya ahinya wechego mag lwenjego mag kit chwech, kendo oganda nyaka koro lok pachgi to ahinya wechego mag terruok, kendo migepe duto nyaka koro kamoro achiel mar kelo lwenjego mag kit chwech, to ahinya kaunti ma Migori ma bende koro osedhi malo. Erokamano ahinya Nyakoronga Juang', mano George Juma, achiel kachiel kowuok e kaunti